beni koro wuok oko. Ungiso ne to gino kenge mage ma usekao ne jok ma usebedo ka nyayo koko gi tulo mamiyo kwe bedo maonge e dala mar Migori. Ang'eni weche mag chandruok mag tije gin weche ma pod nitiere kodwa ka makara mana pinje ma odong machal piny Amerika gimbe giywaga weche mag unemployment. To kata kamano nitie kaka wanyalo gayo weche gi duto mondo kik muomwa e kinde ma koro achomo siasa mar 2027 Nyakwar Mgajwang'. Telo mar piny ikawo mana kod ombulu. Jopiny teguru jogi mana gombulu chieng'ono ka IBC osetimonegi clearance. Kao kamano Nyakwar Mgajwang', weche mag siasa mar piny Kenya pod omitni. Odiochieng' manyoro neno odiochieng' makende mar piem e yor ratil ni to ratil oywayo kor ng'a. Jomoko ne temo pimo wach mar juogi mar jakom Raila Odinga ni chal ka gima ochako chier. Jomoko bende wacho ni maendi en siasa mano neno maka mar 92 bang' section 2A nobedo repeal mano wachako bedo kod duond buche mag siasa. E kinde ma bende maka mane Ford Kenya bende opogore diere gi weche moko maka kod kacha. Duond bura mar ODM sani chal ka gima nitiere akik yore nikech jagoro margi machon mane othich oko kata mano gol oko Edwin Sifuna ywakore ka achiel kod pati Dr. Oburu Oginga bende ywakore ka moro pimore mbi. Gavana gini ne oneno nyoro kendo ne chal ka gima ne kwan oganda ni pimo. Odhiambo Otieno ne madona chak kodi wachni. Okang'eni jachama mane. Inyalo yiero mondo wach no inyalo yiero mondo lengo do chunyi ne ming'eyo. Apa ni onge dhano ma jeluo ma sie mang'iyo dongruok mar luo ma onge chama mar ODM kata ka en gi chuny kata ka en gi ndikruok. Yes. Okay. Apa na duoki. Ero kama na inya. Kaka ODM ni sani ipano chomo kanye en kama okethore opogore koso ma en man ranyisi mar chuny mar demokrasia e duond bura mar ODM. Wow. Iketa kuma tek. But abro duoki yo maber kabisa. Ni achiel nitiere gik matimore ODM ma ok odhi kare. Mana dio makende kik wawuondre. King'iyo chal mar duond buche siasa e piny ngima. Duond buch siasa ema ting'o lek mar oganda ka dhi godo nyime. Duond buch siasa ok en gima idhi godo e laro kom ker kata laro kombe mag offices manitiere kasto wach rumo gi kanyo. Jakom mosenindo Mulu Raila Amolo Odinga noketo burani kuom higni 20 makoro ne Nyasaye okawe. Okapar kana nie chunye ni mar mondo ne ODM chieng' moro ofwal viomboge mondo dhi ojwe. Okapar kama e gima ne en godo. Apani desire mane en godo nikech kan en gima laro go elections to yiero moro amora ne jakom nyalo change to another party. But nosechopo level mano neno ni ideologies bedo hosted in a party. That said, ODM nitiere kama wacho ni kinda kuru ga sumbi. To entie kinda kuru ga sumbi nikech nok mar rieko e kind team mar Jaduong' Oburu gi team mar Sifuna gi Babu. To chalo kama. Nyaka wakwong wang'e kaka jakom ni nyiso wacha ni odwa en ot achiel. To ka odwa en ot achiel, nyithindo kin ng'ama jaduong' to nyithindo manie otgi moko jojuogi, moko jonek, moko joma chal nade, moko be professors, to giduto gin nyithindi. Ok inyal chung' tikwedo moko. To nyithindo bende ok onego bed ni dhi oko to yanyo ot. Mano gima duong' kabisa. But king'iyo gima timore kani, nitiere pogruok nikech dhano ng'iyo mara. Dhano ok ng'i oganda luo. Both of these people. ODM is a national political party. It is a public institution. Nikech usuru marwa. Yes. Pesa dhiye kanyo. It's a public institution. Yes. Ma we credit Jaduong' Raila Amolo Odinga mar konyowa e parono. But usuru wadhi kanyo endo. Koro ken public institution nyaka wakwong wang'i ni to ang'o motimonwa en ni otero wa kanye. ODM ndalogi duto osebedo chama magore ne ratiro mar japiny. Kendo japiny mani piny mogik. Ok osebedo chama masiro nus gi nok mag sirikal. So to sani endi, kata ka jakom pod ngima, ineno ko osiro sirikal e yo matin mondo sirikal obed stable. But bende ok oluor mar siemo wang' sirikal kuom gik maricho ma sirikal timo. Ok notug nus. Mane telo. Mane bedo ruoth. Mane ok bedo thuon. To iye kani, makoro wan go ni, koro wan gi thuondi.
to thuon moro thundi moko matindo gi be koro temo kok nyaka gikoga koga nikech mata odgi ma nyaka gikogi mistake matimore en jok mantiere maluwo jaduong' Oburu to kaluor mar wacho ni gin ok gin comfortable, gin ok gin jotelo ma nyalo kawo jogi duto magi appreciate ni magi owetewa ni kata indela u Victor an gadier kata koka ng'eyo nitie nyathi mo matimbe gi richo dela kacha to komone bedo owadu kata nyaminu kata ng'un to ko nyalo wacho niya nikech ng'ane uwuoyo kama mabe ok oyanyo ng'ato uwuoyo wacho ni sirikal to kanyal digo nikech magi to jakom sama tho ok owene ng'ato report ni koro unu uturu gi sirikal nyaka 2027 kata ni koro support uru sirikal. Eliend Fibiasio jakom nowacho wach moro. Yes. Nowacho ni kaka ODM ne waketo winjruok gi jatend piny Kenya William Ruto. Mano winjruok modiedo nyaka 2027. Yes. Makosa ni gani? Modiedo nyaka 2027. Yes. Okay? Mar stabilization. Oko nyiso ni winjruok matero nyaka 2027 nyiso ni koro waling ka gik moko maricho timre sirikande. Koro ka jite oling kare ng'abro wacho gik matimre sirikal maricho. Mano gima nyaka wang'i gadiera. To momiyo wacho VOJ. Kama koro ne jogi chopeni gin gichako wacho wach yiero ma 2027. To jakom towewa kaki wacho ni wadhiuru nyaka 2027 pok wadonje pre-election pact. To bende wuoth makiny chako kawuono kik wabed jok maringa ahinya nikech wanya ringa ahinya to wuoyi ni ma koro wakata wadwa ringo go ahinya mwadwa support ni bende king'iyo jomoko manodonjo go othicho apenjo kama kama mi paro niya ni wan kwa dhi kode to be onge gima wadwaro muchiko yo nikech kiwinjo tim mar Oburu onge gima giwacho muchiko yo ma gidwaro e sirikand ni. Apenjo kama endi duond buche mag siasa loso nikech ang'o mondo giendeleza lek mar jopiny koro lek manyo telo mane mistake ma ji mang'eny timo giwacho niya ni lek mar manyo telo kamano e situation to kare wacho sirikal to kare wacho niya and for governance of the people. Okay. Mar telo ne jopiny. Okay. Oken mar manyo leadership of the people. Governance and leadership, yes, they go together. But political leadership opogore. Jakom cha in kaka nine cha. Debe nea ni gimocho ni nedier. Ni no loso chama mondo odhigo e yudo kom mar ker. Mondo miye teko mar rito piny nikech ko do wacho niya mano koro wacho niya mwandu sirikal mamale manigi mwandu mar rito piny. Of course. Mano koro wacho niya ni ko jakom en ng'ama ofel ahinya e tich ma injo timo higni ge 20 mar chama mar ODM ni injo fail marach kabisa nikech injo koyo dango. But king'yo gik mang'eny motimore e sirikal kata mar Uhuru kata mana ma kata mar Kibaki en nikech kama ne jakom obetie. Telo does not matter kintiere position mar politics kata kintiere koni endi so long as ni tingo lek mar jopiny to en gi gweth mar Nyasaye. Omiyo gima timore chama mar ODM ka en gima lit ni jogi giringo mbele ya haki noko nego bed ni gidhi gichako wacho wach mar election to gichako negotiate nade ka jok manyalo konyo yudo gik mang'eny moloyo to weyo oko nikech gin giwuoyo matek ahinya. Wach en gima loso piny. Jogi maniluongo tibet godo piny tino winjo oyo kama chimo ni to nego bed ni koro nwadhi kama kamuluor Mama Aida Odinga en trustee mar party kamuluor Ruth Odinga en trustee mar party oluongo jogi mobet go piny moko nya obedo gi truce nyaka chop Mama Aida trustee mar party kanya nigi wach just a minute yes. Just a minute trustee nekech chama ni nokolosi wien chama ni nitie jok ma kana jaduong' Raila oseringo to duogo ir ng'awa in jaodi sa misiwuok e studio ka idok kire ka gik moko chwenyi mang'eny idok kire wuoth moko ntie makiwuotho to ntie ng'ama iwuotho go e bathi anatiyo roll media ka jaoda ok tiro roll media to ntie gik mang'eny ahinya ma ipimo ne ntie mang'eny kaka tich odhi ntie mang'eny ma ipimo ne en moting'o emotional baggage mari koro Kenya wacho niya ni ng'atni ok trustee en trustee mar party to ka ok en trustee to ere gima luongo Sifuna to owuo gi yuore to nyiso ni wadhi uru mos wabedo gi truce kwe mondo chop NDC mondo wadhi uru mbele yawa. Koro gima kelo koko ka en ndi jomoko mamanyo margi to ndi jomoko moko be duol mar wacho pachgi. Exactly. Nyakwa chiw nafas ni e ot ntiere koko